Klab ma taekwondo e kar dak ma Kariobangi chwalo chendo mag tiego kendo puonjo rowere tuk taekwondo kaka yo mar gawo gidonje timbe mag njore kaachiel kod puonjo ka ginyalo ritore giwegi. Kocha ma klab no Nung Ng'ang'a wacho ni klab no mosebedo kuom thuolo mar higni 3 osepuonjo nyithindo matindo mathoth kendo tiyo gi weche mag tuke. Bende gisebedo kod thuolo mar piem e tournaments mopogore opogore ma giseyudo loch ka gie sani giikore mabiro piem e tuke mag kaunti e jumbe 2 mabiro. Kwayo jonyuol mondo orwak nyithindo e klepe mag tuke mopogore opogore mabiro tego rowere. Na tumekuwa tukishikilia watoto wakati kama huu shule zimefungwa. Tuwa watoto kwenda kokotokota machuma na maplastiki. Naona vizuri ni kuwaweka hapa, tuwaweke busy ili mpaka shule zifunguliwe. Hichi kilabu kimekuwa na mafanikio ya hali ya juu. Tumeenda tournament mingi kwa hiyo miaka 3 na tumekuwa tukizoa vikombe ama trophy kwa wingi. Riwruok matayo tuke volleyball yango nyinge squad ma Malkia Strikers mabiro piem e tuke mag piny mangima